Machiegni kono tarik 2 maendi en chenro mar Duond Luo kama bende joluo bire kaendi mondo mi olose kodwa ka wang'ado rieko wakonyre kama bende wapore wach kaka jogo koma wan jokanyana pile pile wabedo kaendi gi jolony mopogore jogo man gi rieko sigana kanyakla koda ka jogo bende mantiere koda ka kuma bende opogore magudro te watimo mondo mi wakel oganda ma joluo kamoro achiel mondo ber manitiere wayud kanyakla kama rach bende nitiere watwagi kaka jokanyang'ato. Anyinga Nick okelo apota chenro ndi kuom sani tan gi wendo makawuona ntiere go studio kaendi wendo mabende en jagoma aigo miluongo ni Kamenya kanyo endo ne kama licha ahinya ne Kamenya kanyo endo ne ntiere kinde machon ma Kamenya kapono chiki gi nawe to kile ngicho podhi en adier Wasinyingi kara kise ni adier kaka wasinyingi joma dipo kanini ka wuo an Dr. Jonas Ewe mar Kamenya Herbal Clinic. Ni mar Kamenya Herbal Clinic na gola nyingi thurwa lakini Kamenya koro odil gi ngima mar yedhe mag nyaluo to base in Kenyatta Market Nairobi ka to Kamenya bende ringo kuonde mang'eny king'iyo ringe Kenya mzima. Yes, koro wada wait tuoche ariyo kende mondo wang'e ni jopiny winjo tuoche gi nang'o to okelo ang'o kuomgi. An gi tuo miluongo ni ameba. Ndang'e ameba ne ochalna gang'o makele. Then nitie tharo ka gi gimoro infertility. Ji onyuomore to koro ndalo dhi ma higni dweche higni koro ng'ato ok nyal yudo nyathi. Depend ne kinde dichuo gi miyo nitie gima rach koro mago gik manang'eyo. Yes. Koro wero chaki wacha ameba en tuo miyude pi. Yes. Wachaka ne ameba ni mondo wang'eye nikech en kitabu ma ji ok ong'e kitabu mokelo. Ameba kwang'eye inya yude chiemo, inya yude pi, inya yude lowo. To wayudo ne en tuo ma en fungal infection kata bacteria kata nyalo bedo as a virus kasa mosemaki. To wayudo ne en microorganism parasites ma yusone kogwe microorganism parasite en gimoro manya donjo kuom kaka dhano kata le. To kosemaki to in emo depend kuom in koro kidepend kuome. Koro in kaka host mare. Tiene ochal kako kuodo momako dhiang' to chamo remo kuom dhiang'. Koro dhiang' ok benefit kuome, to en benefit kuom dhiang'. Koro mano e kaka ameba bende chal. Koro dinge nade ne ameba ne in kode. Iyudo ne mostly ka ameba osemako ng'ato to gima idhi yudo gimibiro kuongo winjo test ma ni kuomi. Ibiro winjo ka nyalo chamo chiemo koro test mare ok berni. Muya be makoro yweyo bende koro ok berni. Nyiso ne ng'ano manigi ameba nyalo bedo gi problems mar ang'owa breathing system mari. Koro iwinjo ka chal ng'ama nigi homa, iyudo ka kori gini be koro lit kidwa ni ywe. Then kibiro ichako iyudo ne ng'ano manigi ameba ibiro yudo ka in gi liet. Sama in gi liet no nyiso ni bedo gi severe headaches. Manyiso ni wi bari mok ing'e ne gimoro ma ang'o matimi. Then ibiro winjo ka koro in gi gimoro na sweating. Dendi chako golo ang'o pi. Then ibiro winjo ka ibedo kaka koro wabedo ne ibiro yudo ne ng'uti lit. In gi neck stiff tiende ne koro iparo ne nindo marach to en gima persist miyudo ka ng'enyne ng'uti no dwa norami gigoke ni gidwa norami. Then kichako ing'iyo chunyi bo lewi sama chunyi lewi no unya keti gi ng'ok. To wayudo ne ameba en tuo ma ng'enyne othoro diyo ng'ato. Inyalo diyo pi, inyalo diyo remo. An extent mane ma koro ng'ato dhi ma koro inyalo wacho na ameba koro keti piny diyo pi kata diyo remo. Nyiso ne wawuoye microorganism parasites. Nyiso ne gini king'iyo dendi kanyo nitie nyambich. Nyambich ne ema timo digestions. Koro nitie nyambich maduong' miluongo ni lodhbor, iluongo ni colons. Kaeto wan gi small intestines. Koro small intestines bacteria donje. Kose donje to chamo to kelo kadonda iye. Nikech ing'eni nyambich opore. Sama opore no to luwo kuma opore cha. Koro chame gi inje to kelo kadonda. Kadonda mokelo no obedo kake ulcers. Koro en ulcers ne opogore gi ulcers ma kawaida. Tiene ulcers ne obiro biro moketi gi dieo mar pi. Manyiso ne in gi ameba
to kolune dysentery ini dio pi sama dio pi no ingeni yol ne kech pi koro wuok e dendi bedo gimone dehydration sama ma timore nyiso ne inflammations bedo nyiso ne nyambeche koro kuot ko digestion bok timre maber sama digestion bok timre maber en bende koro obedo gi kadonda tingeni kadonda wuon kelo gimoro ne arufu nikech onyalo kelo tutu iye kanyo onyalo kelo remo koro onyalo keti ne kokidio pi tidio remo piwa to kokidio remo piwa to keti ne kidhi e cho to keti gi cho ma mucus ma kidhi kata kidhi e cho mag ginene mar bakuli tiyudo kodong gik moko ma omakore kake boche mane shikuma manyiso ne gini omako sechamo iyi koro ma okelo gimoro ne ulcers mar nyambich then remo cha obro kelo mami koro otamore okinyal okoni makore kaka grease koro mondo okowuogi to reme ma wuok tieno o affect the rectus mari nyiso ne amoeba nyalo kelo sida ne rectums mari ma koro remo no ema wuok manyiso ne koko thiedhe to in future ibo yudo ka ibedo gi rectal cancer nikech amoeba to amoeba mako nyathi to mako ng'ama ng'ongo to mako ng'ama nigi ich ponoro no mako nyathi sida mane mibo neno kuom nyathi mibo yudo ka dhoge tuo to en dry to gimoro obedo sticky e dhoge machalo dichamo tam tingene kimule ka dhoge kama tiyudo ka umugo koro ebo mako dho nyathi kamano koro nyathi tibo yudo ka gimotimo dhoge no otuo then yiwi e chot then ibo yudo ne en nyathi ma kata ka ywak to pi wang'e onge then ibo yudo ka nyathi ni iye okuot to tek to rame ma ibo yudo ka nyathi en ng'at moro ma nyathi mosiko diewa all the time manyiso ne en ga amoeba koro ma amoeba ne iyudo ka mago kos tiyudo ka nyathi ni bedo gi liet tiyudo ko bedo gi fever to gi dizziness wiye be wirore manyiso ne nyathi ni kokithiedhe to biro bedo gi problems miluongo ne sisa ni biro keto nyathi ni chieng' moro olwar kaka ndulme ok ndulme ma kete kwaye do nyalo lwar dwene to kalo kata dweche 3 kendo chako lwar kata odhi kata higa to chako lwar koro ing'en ok iye fwenyo ne ang'o miyo nyathi ni lwar koro kata kidhi tiyudo mana ne en gi shisha manyiso ne o affect the brain emane luwore no wach ne wich bacha then ibo yudo ka nyathi ni most of the time en nyathi moro ma osiko mana cool dende bendo jon nyiso ne ng'ama kata ng'ama duong' kata ng'ama tin dende ni wrinkles kuome manyiso ne amoeba gigo okelo then wang'eyo ne miyo ma nigi amoeba ka in miyo ma nigi amoeba ibo yudo ka miyo ni most of the time en miyo ma osikol chunye lewe onding'e rame then owinjo ka en gi olaw moro ma poth e dhoge ma mondo ng'ule kata mondo omuonye tek koro wuone en gimoro momoko kata ok onyal wuok then kodhi ne okothiedhe tiyudo ko ochange the immunity mar ng'ama miyo manyiso ne remo ka miyo nigi nyathi e ich ting'eni nyathi chiemo through placenta onyalo kelo gimone clogging e kinde remo to gi placenta manyiso ne miyo ni kokothiedhore maber emiyudo ne ng'ato onyuolo nyathi man gi tuo miluongo ne sickle cell anemia because of the amoeba nikech okelo ochende hormones mar ng'ama miyo mar hemoglobin koro hemoglobin cha emwa yudo ka loso red blood cells to red blood cells eming'eni loso bone marrow to bone marrow ne emenu produce red blood cells to white cells koro ma en bedo shida koro miyo kopo no kothiedhe to miyo biro nyalo bedo ne ngima nyathine ok nyadhi maber nikech obo yudo ka nyathine no onyalo nyuolo nyathi ma premature kata onyalo nyuolo nyathi ka inyateri operation then ibo yudo ne ng'ama miyo kata kosenyuol to osedho nyathino kotieko
nyayudo ka en ng'at ma mathunde siko ramarama. Koro nyalo paro no develop the problems of the cancer of the breast to can the problems of the breast en mana amoeba. To amoeba ni iyude mana yo piko se iyude donga mana piko se chiemo michamo ke bentem nikech amoeba go en gima en ng'enyne en waterborne disease. Is a waterborne disease. Koro mano wawacho ne is a microdensum parasites. Koro nyiso ni inyalo dhi oko e pap to oko ni no kobedo bared. To life mar amoeba no pod onya dhielo. Koro kopone koth ochwe to kata nyathi mondo tugo kuma ne ok odhieno. Nyiso ne pod onyalo yude kata nya yude pi. Kata samoro nitie jomoko ma jopidi mobedo ne otemo mondo olok ne nyathi na piny to samo se loko ne to kodhi otimo ang'owa ok odhi oluoko lwete en omiyo mana nyathi ang'owa chiemo tayari nyathi pod biro bedo affected gang'owa gameba then ibiro yudo kata ka nyathini samo se bedo affected tibiro yudo ka ng'enyne chieng' moro ka bende lake ti tibiro yudo ka ng'enyne lekene mamalo thoro timo ang'owa thoro mukore kendo gibedo sama gitino. Yes, nikech the problems sonyore kose mukore gisonyore ging'adore kendo gitow ineno. Koro nyathini bedo gi inflammations e gam mare kuotega. Koro miyo inya yudo kata ka nyathini ng'enyne onyalo bedo nyathi ma konyuol ka life ne dhi tibo yudo ko bedo nyathi moro ma kata ite dino because of the amoeba ineno. Kata iyudo ka ing'at moro ma dichuo ka in amoeba ibiro yudo ka problems mibiro bedogo ibiro yudo ka testis magi nyangetani biro bedo ka kuot. Sama gikuot ni to in gi problems ni iwinjo kata ka koro rem ni oting'i. Manyiso ni amoeba kelo the problems miluongo ni low libido. Nyiso ni ng'ato moro man gi amoeba kata kobedo ne en gi ng'ama miyi achiel to en ng'ama nyalo kawo time manyalo dhi kata 2 weeks kapok gibedo gi ng'ama miyo nikech en very weak kaluwore ne testis mage okuot kendo winjore e piny gondinge. Koro it cannot perform. Ta ang'o mamiyo koro ing'eni in kisedhi nindo koro en tharuok muwuoyo gi miyo ne to in ang'o miyo ng'enyni ninda ang'o matimore. Koro maga the problems dongo all time miyo ok ding'e koro is the weakness manyiso ni amoeba biro kelo ni low libido because of the testes. All testes go ibo yudo ka giduogo ka gisring gidok matindo. Sama gidok matindo no ibi bedo weak because of that immunity koro dok piny nikech sama mano timore o affect the veins mag testes koro miyo you cannot perform. Makoro mano be koro kendo ka dhi kamano kendo an kelo koko kende ot ka kelo koko kendo koro an koro winjo ni onge mostly ng'ano mane ga amoeba magini bethago in kisechako nindo ni setelo ne gimo biro ketigo ichako ni tichako twaro. Koro gini biro koso ne gimiyo in ang'o michako mana twaro ang'o matimore but okiane gino is the main problems makelo sida ni ot. Koro en gima nyaka thieth mako kithiedhe to mano biro kelo gimoro ne kata miyo nyalo kelo ne miyo ibendere twaro you can not perform your duty. To kakoro ing'ama miyo to maki tango matimore nyiso ne miyo will not have any feelings as a reproductive organ obedo low en logo asexual hormones bende ne active. Yes. To yathro nitiere e gik mithiedho kamano. Seche mowuoyo ni nyiso ne wanya thiedho amoeba momiyo wakele wawacho na amoeba gik mokelo ka ng'ama owinjo olere maber. Erokamano gima duong' ni e chandruogno te nitie konyruok nitiere thieth mano endo kokadho kuom Mr. Asewe ka endi mwantiere godo ma en laktar mar yiend bungu winjo kaka opimo weche go mag amoeba. Samoro in bende kama intiere winjo gima chalo kamano ng'eni ngima dhano ka ng'ato winjo dende kaka chal thoro nitiere ka ng'oti ko bro miwa namba ne mondo mi koro inyalo tudre kode kinde go ma owinjore wadhi yweyo ka waduogo to wabro ng'eyo to koro kendo bang' mano endo en ang'o ma kendo wantiere godo e wachno godo ulose wi infertility matiende ni koro ng'at mok nyal nyuol. Yes, ng'at mok nyal nyuol. Obed ni nyalo bedo lor kata nyalo bedo ng'ane wacho ni ng'ama. Yes, wala ng'eyo dhako nyema bedo lor koso dichuo bedo lor. Dhako makelo. Onge wach. Waduogo to wadhi nyime kanyo endo.
Erokamano maendi e okang' mar ariyo ma Duond luwo kawuono ndika wantie ndi kod laktar Mr. Sebe ma Jakamenya mano nyinge mong'ere ahinya Jakamenya. To waseng'eyo wechego eko mag amiba to ber ni koro nitiere thieth kik mondo mi chak ilew kendo ibiro ire to mi yorego eko mag konyruok. To daktari ka wadhi yui wacho ni ber mondo walos kore wechego eko mag infertility, ber ni ng'ato ok nyal yudo nyodo. Samoro dhako ka in luor ka dichwo en ng'ano endo mabuoch. Koro magi gik mitemo wacho ka. Magi gik madang'eyo ang'o makele. Paben mari. Infertility nyiso ne ke en ng'ato e kind ng'ama dichuo gi ng'ama miyo jogi ok nyal yudo nyathi. Ang'o makelo momiyo ok nyal yudo nyathi? Nikech nunyuomoru ka geno nitie, ne nitie procreation e kind ng'ama miyo gi ng'ama dichuo. Koro iyudo ne ng'ato ok nyal perform. Wang'eyo ne the 40% mar joma chuo gi ok gin fertiles, then 60% mar joma mine gibe ok gin fertiles. Koro wang'iyo ne to ng'ama dichuo ang'o ma de tam miyo ng'ato de wach niya koro en ok onyal nyuol. King'iyo gimomiyo dichuo ok nyal nyuol to okasore ngimane ma dichuo ma noting'ore nitie lakini ok onyal nyuol. Nyiso ne onyalo bedo gik mone low sperm counts. Nitie kake sperms dwaro bedi manyalo pregnant a woman to koko gike kiasi midwaro no to nyiso ne ok onyal miyo dhako ich. Nyiso ne ang'o manyalo kelo momiyo koro ok onyal miyo dhako ich. Nyiso ne king'iyo ng'ama dichuo sperms mare no nitie stages. Wan gi dichuo ting'o korka sperms mare iluongo ne onyalo bedo gi gimoro ne X and Y chromosomes. Koro magi en manyalo nyuolo nyathi manyako kata nyathi mawuoyi. To king'iyo ng'ama miyo timo gimoro ne Y chromosome. Koro gima timore kuom ng'ama miyo kuom ng'ama dichuo. Kopo nono ne en gi Y and X ariyo chromosomes, nyiso ni ose change the hormones mage mar ng'ama dichuo to koro en gi hormones mar ng'ama miyo. Manyiso ni ng'ani ok onyal nyuol totally. Koro nyiso ne the problems hormones mage o change mar from mar dichuo no ne androgen to ng'ama miyo ne prolactin. Nyiso ni o change from the androgen to prolactin. Koro en gi hormones mar ng'ama dichuo mar ng'ama miyo. King'iyo thunde chalo mar ng'ama miyo. Yes. Nikech hormones ne ose change. King'iyo tike Lera kake ng'ama miyo. Onge tike. Then ng'ane inyalo yudo ne samoro en gi varicose veins e testis mage. Koro varicose veins gi miyo veins gi change the shape mag sperms. Koro nyiso ni samos change of shape mar sperms no shape go koro miyo the sperm bedo weak. Ok onyal travel modhi ma meet with the eggs motim fertilization. Mano koro nyiso ne there is a weakness as mobedo. Varicose veins go gin leche makuodo around your testis mar ng'ama dichuo. Mano nyalo kelo that problems. Or ng'ane nigi problems miluongo ne mams. Samoro yudo ka mams omake. Koro gigi gin gik moko machalo kaka thyroids goita gini. Koro mage are the problems ma ng'ato nyalo bedo ma change hormones mage. Or inyalo yudo ka ng'ane en gi tuo mar prostate to no tere operation to no interfere with the problems mar ngima mare. Then wan gi gimoro retrograde sexual ejaculation. Tiende ne samo owinjore problems no release the sperms to sperms go ok nyal bedo release gibiro to mondo giwuogi to giwuogi gikwamo. Sama gikwamo no gima gitimo they go back to the gallbladder. Sama doke gallbladder no onge gimi release to kodoke gallbladder odhi mix up with the urine then koro wuok ake lach. Manyiso this person cannot pregnant the woman. Second, ibo yudo ka ng'ani en gi problems ne en ineno ka wawach ne nitie kaka koro sani wabed ibedo office for long or ibede gari for ndalo mang'eny kiriembo gari kata ibede ndalo seche moko ibede office mang'eny tirwako sirwaru matight
omiyo the problems hit moro bede ang'owa or a testis magi miyo lower the low sperm counts, koro mi ok inyal perform. Then to kwang'iyo ne ng'ama kama inero ke mari otimo miyo tang'o ma koro timore. Miyo wanyalo yudo ne en bende owuon onyalo bedo ne en miyo kendo dhi malo. Samo dhi malo ne to ok onyal nyuol. Ang'o matimore? Nyiso ne miyo nyalo bedo gi blockage e fallopian tube. Tube ni kosebedo blocked, nyiso ne the sperm cannot penetrate through to the uterus magi meet to the sperms. Koro gima timore, blockage ni ang'o mokele? Wan gi mone PID. PID en pelvic inflammatory disease. Nyiso ne miyo ni seche mobedo no dhi ga malo to winjo ga rem. To winjo ka piny e rame, ondinge barame. Then sama ma timore to remo wuok kuome machalo chuny mayuare. Koro magi miyo obedo gi that blockage. Sama mano bedo koro pi moro chokore at the end of the fallopian tube ko makore ga ng'owa gi the neck of the uterus. Koro ma ilune hydrosalpinx. Koro pigni ok nyal miyo ni mak ich or miyo ne nigi problems mar fibroid at the growth ma mako the uterus machalo kaka submucous fibroid. Koro magi miyo neno remo mang'eny kata seche moko o change ma onyalo miyo koro miyo oyudo mondo make ich to oyudo ka ok onyal mako ich nikech obo neno remo mang'eny ma saka sa en gi remo. Oro miyo nyalo neno remo matin kiasi mokoro mo miyo omake ich because of the ang'o miyo neno remo matin because of the endometriosis ni miyo obedo gi cramps. Nyiso ne sama obedo gi cramps ya to remo mowinjo to sama owinjo ne remo to remo ka wuogi koro okalo ndalo mowinjore onyadhi kata dweche adek koro dapone niya ne en gi ich to onge ich because of the endometriosis. Ma the signs mabedo oyudo ne thunde ne nitie yier, tike nitie yier. Nyiso is the same as the person machalo kaka ng'ama dichuo ja ne miyo be nya change the hormones mar ng'ama miyo to mar ng'ama dichuo kowuok e prolactin to the androgen emomiyo koro develop yier mawuok kuome ka. Ineno manyiso ne mano waluongo ne endometriosis emokelo ma. Or en gi problems miluongo ne polycystic or ovary syndrome. Nyiso ne nyalo biro because of the chlamydia magi ni yudo ne miyo ne nyacho chamo chon. Koro sama nyach no chame chon ni tiyudo ka odhi o interfere gi reproductive organs mare mamiyo miyo ni ok onyal nyuol. Samoro bende yudo ne miyo wuon wapenjre and what extent makoro miyo nyalo yudo ich ten gi ovary. En gi two ovaries, the left and the right. En ovary mane manyalo miyo ni koro dwa wacho niya ka an extent odwaro yudo nyathi ma nyako to ka odwa yudo nyathi ma wuoyi, ovary mane mabiro miye nyathi ma nyako kata ovary mabiro miye nyathi ma wuoyi. Koro magi timore nikech plans mago be ntiega. Yeah, they are there. Ni ovary moro ntie manyalo miye nyathi ma wuoyi, moro miye nyathi ma nyako. Ovary ma left biro miye nyathi ma nyako, ovary ma right biro miye nyathi ma wuoyi. Mando koro into itimo na mondo koro nyithindo wuoyi gi machuo gi owuogi nikech ka koro ovary en gima ntiere i miyo. Yes. Gima ditimi onge. Yeah. Koso koro tong' kuma tong' owuok ema koro nyathi dhi bet. Ok ne tong' owuok. Donge nitie an extent ma miyo en ng'eny no nyuolo mana nyithindo ma nyiri to nitie manyuolo mana nyithindo ma yowuoyi. To ng'eny ne iyudo ka ng'ato nyuolo yowuoyi ng'ato mor. Kinyuolo nyithindo ma nyiri tiyudo ka ng'owa ka ng'ato ok timo ng'owa ok mor. Kore momiyo ema koro adwaro mondo walerne jogo e seche ma koro dhako nitiere ovaries ge dwe ka dwe dhako bedo ni dhi malo kamano manyiso ni koro ovaries gi ma left chieng' moro dwe ni dhi koro wanya chenje mane momiyo nitie yath moro miluongo ni nyawenda gwata. Koro ma biro change the hormones mar ng'ama miyo ma koyudo nyithindo ma nyiri to koro nyamiye ti mix up yedhegi to yudo nyathi mang'owa mawuoyi. Oh, nyalore? Yes. Koka dhoko miya. Momiyo awacho ni niya ng'ane nyuolo nyathi ma wuoyi kata nyuolo nyathi ma nyako to hormones gi ochange. Nitie right to gi left. To wayudo ne the left oting'o nyithindo ma yowuoyi, the right oting'o ang'owa nyathi ma nyako. Koro mane mwada ng'iyo ne to en nang'o kata samoro nyang'iyo niya and what extent ma koro miyo
dwaro nyathi ma twins inya timo mondo yud nyithindo ma twins nako. Magi gite gini manyalo yude yo ma thieth ka. Yude gi thieth. Ok rieko ma technology nitie. Technology nitie. Makoro ng'ama miyo kapono no ni iyudo mna fundi lilo. To daktari nyisi ka ni kinene to onyalo kunyalo kunyirondo me yude kata siche moko bendo bedie kanyo nyiri moko bedie kuom thuonde minyuologi nikech dala ber kan tinya kama igogi no kama to yiwi ber kan tiere dala ma bende wachni yiwi nitie dala maka yut joka ngane ber kan nitiere aparo ni en gima ber abe pok ang'eyo ni ko nyalo timre ni nyalo lok nyaka kaka inyalo yudo nyathi ma wuoyi gi manyako e seche go eko madwarre ok ang'eyo to moloyo ahinya en weche go eko miwacho mag infertility gima miyo ji koro jomoko chweni ok oyudo nyodo. Jomoko nyodo thago, jomoko bende doga koro gin gi low sperm count, joma mine gi moko bende tiere gi chuny ma o gi chuny mar bedo gi achiel gi jano gik mang'eny ahinya miwacho kanyo eko. Ber mar mondo mi tudre kod Dr. Sewe mondo mi olerni to in kama intiere gigi ji kadhe pile ute montiere gi to ber mar mondo mi koro ka eyude to owacho kode wach nendo achiel kachiel kata ka koro pokoti kod ngeda kama kuma dhi adek kama indi wach moro ma intiere godo mogik mondo mi kod chiw namba ni gikon mi wuothe gi kaka wuotho mondo mi jogi iki oneni. Gima duong' ne tuo wuon ok ding'e kopwe ne doni nyalo ng'eye ka en e dendi to ber mondo ipim ni to ang'o motimore kata ka wawuoyo infertility ka okawo ng'ato ka ber owinjore otik 6 months kata 1 year to owinjore koro uparo ni mondo oyud nyathi ok udhi upimru mondo ung'e ne to kind ng'ama miyo gi ng'ama dichuo ng'ama nigi gine ne ng'ama ok en fertile en ng'a ma biro konyo ma kata kibiro gi barua koro miya yot kata nyalo konyo unyalo timo both miyo ni piny dichuo be ni piny moro miyo ni malo dichuo ni piny od dichuo ni malo miyo ni piny koro kidhi timo test gi tikelo tiyudo kaka ikonyo moloyo yuaru e ot ka ni ng'an nok nyuol kata kelo divorce gima dowinjore konyo joma chuo moloyo bura biya ante ko joma chuo biya iri mi gine gi madhe biya to konyi moloyo por Christian ne maji dwaro to sami dwaro no ngima en e kindu gi jaodi ok e kindu gi baba ni kata gi mama ni koro une muloso koro we bedo sai ne koro kodhi yudi ne in gi loss pam to ne dhako biro wacho nang'o kata biro wei no hero wei ti loso gimani nikech onya wei ti chake nyombo ti yes nyocha non ruwo kan ne